Opak Ruoth nyikwa Ramogi, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka une wang' sa e chenro moro mar duol ka wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya mano mwalimu ticha kaka jaloko marwa. Duol biro e kidienje ariyo. Mokwongo ng'isi weche mosebedo ka timore pacho ka. Mar ariyo wabiro bedo piny gi wendo modhial Dr. William Oduol. Dr. William Oduol en jalup gavana ma Siaya. To ang'o omiyo ok oti sani ma gavana wuon to chal ni dende lit ma pok one e dala ma Siaya ndalo mang'eny. Mano e mbaka mwabiro go kode bang' dakika matin to un be dwaher winjo pachu kata penjo ma un godo ne Dr. William Oduol. 2 3 6 0 0 e kaka inyalo yudowa. An kaka pile, nyinga Trevor Ombija. Janding' Opanga Jonyakach, dendo Nombija Taya, nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there for at an average of 12,381. Nonro mar EACC yango medruok mar asoya mokwako koda ka counties ma kaluo ka bad migawo mar obila pod ni nyime e mibadhi. The expectation that we had is that the payments were to the parties of the contract. And therefore, that's why we identified that this payment, we could not see them in the contract that had been signed and the contract given to us. So the first thing is we flag it. Apis jaga budget onyiso luoro e wi omenda maromo bilion 11 ma chudo mare kelo chich e mbui mar e-Citizen. Manyinga kod nying Orengo ne ni ballot paper. Picha na kod pich Orengo ne ni ballot paper. Ayie mana gwetao ka wadhi e dala kod James Bob Agri Orengo. Jalup gavana ma Siaya William Oduol oramo ni pod ongirore e tije kendo penjo gimomiyo spika iyango ni sani tiye lo gavana Orengo. Erokamano. Duol makedo gi mibadhi e pacho kae EACC oyango ni asoya gi mit bilie pod otimo newa e pacho kae ka counties ma kaluo ok owe chien e kinde ma sekta mar obila bende ema pod imenyo ahinya kaka dag mibadhi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero mathoth e wi chal mar mibadhi kaluwore gi ripot mar EACC. En lipodno mar nonro ma EACC notimo mar higa mokalo mar yango timbe mamono mag asoya, mit bilie kod kit mibadhi mamoko e apise sirikal e kidienje mopogore opogore. Lipodno olero kaka counties kod bede migepe mamoko mag sirikal asoya otimie newa. Kasani, kwan ji machiwo asoya ochopo e atamalo 52.1, jokaw asoya ni atamalo 41.9, ka timbe mag dewo wang' e apise sirikal ni atamalo 22.5, tiyo marach kod apise atamalo 14.6, dewo anyuond ng'ato owuon mong'ere kaka nepotism e atamalo 11.8, ka tiyo arietha kod omenda jopiny ochung' e atamalo 11.7. Lipot mar EACC bende omoyo e lwanda moko kuom counties ma mibadhi ogoyo e athira tach moting'o Kwale, Kilifi, Wajir, Mandera, Marsabit, Murang'a, Vihiga, Homa Bay kaachiel kod Nyamira e kind counties mamoko. E gwenge ma Nyanza, Homa Bay okawo namba kod atamalo 80.7, Migori luwe machiegni kod atamalo 63.4, Kisii kod atamalo 57.6, Siaya lawo Kisii kod atamalo 50.7, ka Kisumu ni kod atamalo 46.5. Homa Bay, primarily because of issues of medical attention, is appearing there for at an average of 12,381. Lipodno lero ni japiny ochulo mit bilie eka yud thuolo mar yudo chenro madwarore. Katen bad migawo mar sirikal marito le mag bunge mano KWS nomiya asoya ma ok tin ne siling 200,000. NSSF nokawo ma ok tin ne 47,000. Migawo mar omenda e bade mar chenro mag rutaya nokawo 40,000. Doho nokawo 30,000. Okwach kich nokawo 16,000 ka sikunde sekondar mag sirikal kawo mit bilie ma ok tin ne 9,000. EACC bende onyenyo e lela moko kuom jotije mahinyo badhore kendo kawo mit bilie ka obila omako namba kod atamalo 27.6, apisas mag duol machoko osuru KRA kod atamalo 17.3, ruodhi mag gwenge kod atamalo 16.2, apisas mag kaunti marango chal mag chenro kod atamalo 14.6, okinde kod jochok osuru mag counties. Kata kamano, jopuonje, jofwambo, jopuonj mag mbalariany, jotije bengi, lakteche kod nurses gin moko kuom jotije ma jopiny wacho ni ok ohero timbe mag mbalruok kod kawo mit bilie eka chiw chenro magi. Jokenya bende nolero ni bad migepe mag obila, migawo mochung' ne yango oganda mano immigration, obila mag ndara, Migawo mar omenda, migawo mar arita kod migawo mar SHA gin moko kuom migepe ma mibadhi ogoye athira tach. Jakom mar EACC Bishop David Oginde mayande ochiwo lamo mane onenore kama geto jogo ma dhogi ohinyo ndong' ne omenda jopiny kendo hero gajore kod asoya. Owacho ni piny Kenya ni kama tek ka lambe manochiwo manomako chuny jopiny Kenya pod en mana geno. It is up to God to decide how to answer prayer. It is for us to pray. And my prayer was that those people who violate the laws that have been put in place, and at that particular time we are talking about the conflict of interest law that has just been instituted, that God would know how to deal with them. How he does that, when he does that, whether he does that, it is his prerogative. Atamalo maromo 23.3 mar jo-Kenya wacho ni ne gichiwo mit bilie nikech mano kende e yo mar yudo chenro mane gidwaro. Kata malo maromo 43.3 mar jo-Kenya wacho ni ne gichiwo mit bilie nikech nokwagi. Nyak mar mibadhi pacho ka sani oketo duol makedo kod mibadhi EACC mondo okaw lamo kendo oket motegno. Ema giwacho ni madipo ka obedo yo makare mar tieko mibadhi pacho ka ma sani okwako migepe duto kendo nuro ofuke jo-Kenya kawegi ka gineno malit. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center, Nairobi. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba okwayo jonyuol kod jopuonjre mowinjo riwre kod mbalariany mondo ohore nyaka tarik 15 dweni kama ibiro yaw mbui mag mbalariany duto mar yango omenda mag kit somo duto ma ichiwo e mbalariany ma pacho kae. Ogamba mane loso e kinde nyasi mar sidho board mar mbalariany ma Nairobi ka okoni e bilion 41 mane omigi mar siro somo mag mbalariany gibiro chiwo ne jopuonjre kaka owinjore. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Jopuonjre ma owinjo riwre kod mbalariany chakre juma manyien biro rito nyaka tarik 15 dwe mar aboro mondo mi ketnegi e mbui mag skunde omenda mar somo ma owinjo gichul bang' sirikal duoko piny nengo mar somo kod atamalo 15 nyaka 40. Ma oyang kod jatend migawo mar somo Migosi Ogamba mane loso e kinde nyasi mar keto ayanga board manyien mar mbalariany ma Nairobi. So recently we had to take a step of reducing the fees of the universities as from between 15% and 40% effective end of this month in September when the schools open, but the portal will open on 15th of August so that students can have access to what figures in whatever program that they have that they are going to be studying. Ogamba bende oyango ni kata bed ni gikoni omenda ma oromo onge mar siro jopuonjre madonjo e mbalariany e hik omenda ni omenda ma ochwali e sekta no omedore kendo bang' jopuonjre go donjo e kuonde tiegruok gibiro chwalo rem ne od bura mondo medgi pesa. The 2024-25 financial year, HELB received 36 billion in loans to support the students. 25-26, it has received 41 billion. Is that an increment or a reduction? It is an increment, but the increment may not be sufficient to cover all the students. So once the math is done and everybody is in and we've analyzed and we've rationalized the figures, including the reduction of the fees, the fee program costs, we will see what other shortfall is there. Then we will persuade Parliament, we'll persuade Treasury under Supplementary 1 or Supplementary 2 to get more resources to be able to cover the students. Migawo ni osingo tieko chuth ng'ur ma osebedo mag jopuonj mag mbalariany kendo Ogamba osingo ni gidhi chopo e winjruok kod riwruok mar UASU kapok oyaw mbalariany ma pacho ka dwe mar 9. When we came in, there were issues of the CBAs that had not been signed. 2 cycles, 3 cycles, internal and external. We managed to sort out the external one, and right now they are negotiating for the 25-29 CBA cycle. So that negotiation is going on, and we've had a good relationship with them. We've discussed and said, let us deal with the, because it is early, it's not at the end of the cycle, it is possible to resolve whatever issue that is pending so that by the time we are reaching maybe the end of the year, it will be resolved. So, and we Kopogore kod mbaka mar jopuonjre mariwore kod mbalariany higani, jopuonjre mamoko bende oseoro omendagi mag somo e mbalariany ka moko osechako yudo omenda mar chiemo kod dak e bengi maggi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonjre ma nurses ma yande ochung tiegruok margi koro ywak ewi mwandu mathoth ma gisetiyogodo e thuolo ma nyocha gin go e tiegruok e osiptendego. Jopuonjrego ma osebedo ka ogoyo tach e nyim apisi mag migawo mar thieth kuom ndalo 3 koro sani Giseyo jatend migawo mar thieth e wi okang' mar golo nyingegi e listi. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Ma en odiochieng' mar adek ma jopuonjregi more chieng' kod koyo e rangach mar log tich mar migawo mar thieth ka giywago ratiro margi. Magi gin bath jopuonjre 348 ma nyocha ochungi e kor tiegruok margi jumbe 3 tok chako chenro ma kamano e ute thieth mopogore e pacho ka, kaluwore ni pok osidhnegi osimbo mar digri. Calvin Sokelo, japuonjre ma mbalariany ma Meru, noyudo thuolo mar tiegruok e od thieth maduong' mar Thika Level 5. Gino manokawo e achiedh nade mathoth e chako tiegruok ma kamano, ma tinende ni koro to ong'adi gi e kore. Nyaka nawuok Homa Bay kama ne antiere gi barua mane tera Thika mondo achak tich. Koro inyalo pimo kaka chako dak, ing'iewo gige ot, i process documents, ne wabedo ga gi nurse achiel gi intern achiel, to jotuo mane wan go ne jotuo 30. Koro inyalo ng'iyo shortage mantiere kanyo mar jothieth. Calvins lero ni en gima osekelo ne wich bar maduong' e ngimane kendo ok ong'eyo kama dang' ochom. En pesa mang'eny madhi ma 100,000 king'iyo. En lal kendo king'iyo kata mana sani ngima mar paro olokore nikech sani kata mana chiemo ok chamre. Mano bende chal mar jowetegi mamoko mawacho ni ne gitiyo kod omenda matara e chako tiegruok ma kamano, kaka to omenda ma dwe ka dwe ma nyocha odong' mana juma achiel to ichulogi olal mero. It costed like over 10,000 to buy uniform. You have not gone to the lawyer to sign your papers to say that they are copies, that they are certified copies. You have not gone to the medics to get your, like the process was so expensive. You've come to Nairobi, you're paying rent. Rent in Nairobi is not that cheap. So whatever you can afford in Nairobi, a bed sitter is maybe 10,000. So hesabu, 10,000 for rent and deposit. You have not included the fare that we have spent for those 3 weeks that we have worked. Pogruok maduong' ma mienje kind jopuonjregi kod migawo mar thieth en ewi po ni ng'ato nyaka sidhne osimbo mar digri koso kata ng'ama osetieko kos mare oyiene dhi e tiegruok. Kata kamano, paro mar chik nitie mageto yango okenge mag puodho japuonjre madonjo e tiegruok mag kembe kata internship. Mano the Public Service Internship Bill 2022. We were approved and awarded degrees by our university senates. So upon awardment of the degree, our names are normally submitted to the Nursing Council of Kenya, a statutory mandated for training, regulation and licensure. It is the body that normally verifies us before bringing the name to the Ministry of Health. The NCK did its work. All students who are due for internship, who have completed studies, both who have graduated and those one who have not undergone the graduation ceremony. All the names were sent to the Ministry of Health. Nyaka sani, migawo mar thieth osechungo interns 348 mane ochako tiegruok margi e chakruok mar dwe mar 7 higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Alright, wadhi yo moro matin waduogo bang' dakika machuok to aneno koseoro ote maru. Makamu nji lal kanye? Amor neno ote maru mano pakore ni broad based director Nyanza region. Wacho ni Trevor mosna PS Ray Omolo kamoro amora ma entiere. Mano chief guest mar birthday na tarik 22. Chenro mar birthday to pod dhi mbele kaka ne ochan kendo gavana ma Siaya ni kod right mar delegate tijene ir ng'ama loyal to him kaka speaker. Erokamano Makamu nchi lalnwa kanyo, amor neno ote mari. Ma Lawi wuod Adori an Reny, aneno Ramogi TV e yo makare, an kod jodala. Erokamano ahinya Lawi. Kamachielo be nitiere kaendi wacho ni Ramogi maendi Tom Ogoya Sure mar Kajembo. Trevor neni maler, abet mos e oda. Erokamano ahinya. Ramogi TV ma Pastor Omondi otiche mar Gemo onyinyore, mosna jaoda Sara Otieno, Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo Gora gi jagoro Samuel Atongo. Erokamano ahinya. Neno kichako imedo kendo ni Joyce, Joel Alois Ochieng' gi Oloo Yanda gi Lilian bende mosni. Erokamano ahinya Pastor. Bas waduogo wadhi yo moro matin, waduogo bang' dakika matin, kik idhi mabor ahinya. To aneno ka nitiere machielo be mogik madonjo sani. Ramogi TV ler aduwa kendo waneno habari ka wan Odili Gardens Kisumu ka. Aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Joshua Oron kod Governor Nyong'o ma John koa John Onyango from Owiti Foundation CBO. Bas waduogo bang' dakika matin, kik idhi mabor ahinya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jo Kisumu Untie! Apostle Dr. James Nganga is coming to Kisumu for a miracle revival with Bishop Bernard Olwoch from the 5th to the 11th of August at the Neno Evangelism Center, Kisumu. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Iseyudo nyodo nikelo nyako, nyako chia cholokore, nyajeno ng'ani sandi nang'o, nyako chia mimi gihere kendo jalusigo kachandi gi mon, nyako chia utemo kadho nowach. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. An adwaro ni mondo awachni adiera mar gimoro amora. Ok adwar ni mondo ing'e adier kowuok kuom ng'ama chielo. Biro bedo maber ka an awuon awachoni adier. Ing'e ni mamawa, sani koro eka nayudo wach kae ni mamawa. Mama? Kare en ang'o? Ang'o marach gi mama? Mama ni kae konyo polise. Ere kaka mano nyalre? Mano gima osetimore. Aki kamoro achiel gi maneja mar bank, jogo gin owete, to wuon KDM Bank en mar wuon Aki gi Mukesh. En adier mane midwa wachona? Koso intie gi nyako moro e ngimani? Orwaki kendo e chenro marwa mar duol mae ng'ama obiro go godo mbaka kaka wendwa modhial Dr. William Oduol. To kinde ma jodak ma Siaya medo penjo kama gavana margi James Orengo nitiere, jalup gavana ma Siaya Dr. William Oduol okoni omanyo yore mag chako timo tijege kaka jalup gavana ma Siaya, kata obedo ni nyaka ne Senate ne duoke e apisi gavana Orengo to pok omiye tich moro amora. Oduol penjo gimomiyo spika ma Siaya kod jagoro mar kaunti no ema koro tayo chenro e kinde ma oyangore ni gavana onge machiegni. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Ling' mare kama niang' medo nyuolo penjo ni to en kama nade to otimo ang'o to mar ang'o pok oloso. Penjogo bende olwar ne jalup gavana ma Siaya William Oduol Denge kama entiere otimo ang'o to mar ang'o oonge apisi. Bang' Ramogi TV icho William Oduol Nairobi, Oduol ni kod dwoko mane? An pod ok atamora tich. Ja Siaya ong'eyo ni ng'ama nyalo konyogi kendo nyalo kelo lokruok madier en Oduol Denge. Kech cabinet meeting mondo bedie en ni governor o-convene, to ka governor onge to en deputy governor ema onego bed ni yango bet mar cabinet. Koro ka governor onge to deputy governor onge, cabinet ni to koro ng'ano ma handle cabinet ni? Wapenjo duol gimomiyo onge apisi kendo ok otine jopiny kata odoko ni osara to modo. An kawuok Siaya nyaka ne Senate duoka pok orwaka maber. Ma ndalo moko Ne noketna mana vijana magoge gi dongo dongo morito ofisa ma kiyiena ni mondo adonj. Ma ndalo moko adonjo mana kod OCPD, police ma Siaya kod OCS. Onge mar gavana osekelo penjo mathoth monywando koda ka kopo ni jalupne ne ogweyo tawo e yor apanda kose okono tich. An ng'eno yiera gi japiny. Awinjo ka ji mang'eny wachona ni mondo agwe tawo. To gwe tawo no mano ng'at manyap moluoro lweny. To an asendhuno denda ba awinjo nok lit. Kendo pi wang'a chwer nikech adwa ni mondo ati ni japiny nikech an achandra, an wuod joringi. Ka gwe tawo to jomibadhi dhi kak Siaya kendo gidhi hinyo ja Siaya kabisa. Oduol okoni obiro mana gweyo tawo ka Orengo bende ogweyo tawo. An ok ogwela, an oyiera kod jopiny. Manyinga kod nying Orengo ne ni ballot paper. Pichana kod pich Orengo ne ni ballot paper. Ayie mana gwe tawo ka wadhi e dala kod James Bob Agri Orengo. Oduol kata kamano koni oseloso kod seneta ma Siaya Oburu Oginga kendo odhi chako manyo tudruok e kinde kod gavana Orengo mondo odog e apisi mar tich. Nyocha romo kod seneta marwa ma Siaya, Daktari Oburu Odinga. Michael ne wago mbaka goburu maber ma wawacho weche meke Siaya. An gi geno ni Daktari Oburu kod Senate Committee mar Devolution kod Intergovernmental Relations dhi kelo kwe e kinda kod gavana Orengo mondo watin jopiny. Korka spika mar od bura ma Siaya, George Okode, okoni Orengo ni kare kendo ni oko mar Kenya, omiyo ng'ato kik tem keto siasa kata par ni fuok moro nitiere apisi mar gavana. Jomoko penjo kuma gavana nitiere to wachno nwasewacho chien kar kacha ni gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e wechene mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon modhi timo, to kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Bedo ni onge ofis no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadonjo weche mag tuke ni oganda mathoth ong'eyo Austin Rolls Royce Odhiambo chakre Jumapil mokalo tok loyo ne tim mar Harambee Stars gol no makende e tuke mag CHAN. To kata kamano en jatugo ma sulwe mare oserieny e klab mar Gor Mahia kaachiel gi tim mar Harambee Stars. Mana kaka jafwambo marwa James Opondo lero, Austin mane ochako tuke adhula e kar dak ma Baba Dogo en jatugo ma sulwe mare osebedo ka rieny kaluwore ni nitiere e kinde ma jokogalo nyalo tude tere ma odhi otug e pinje maoko. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly. Mano gol makende mane ologi jatugo Austin Odhiambo ne tim mar Harambee Stars kinde mane Stars rakore gi tim mar DR Congo e tuke mag CHAN higa mar 2024 madhi nyime pacho ka. We aduoke ni chien matin nyakwara Ramogi. Austin Odhiambo mong'ere gi nying mar Rolls Royce ma dalagi nitiere kaunti ma Siaya nonyuol e higa mar 2001 e kar dak ma Kariadudu buore Nairobi. Ngimane mathoth nodago e kar dak ma Baba Dogo gi kanyo ema nochake bedo gi lek mar tugo tuke adhula gi owadgi maduong' Tyson Otieno. E higa mar 2016 ne ofweny were mare gi jatugo machon Boniface Sambani mane omiye thuolo mar donjo e klab mar FC Leopards. E higa mar 2021 Austin nowuok e klab mar Leopards kendo donjo e klab mar Gor Mahia. En ang'o momiyo jatugono nigi kit tugo mopogore gi jotugo mamoko? Gimomiyo Austin en jatugo ma manie level ma mare en rieke ng'eny mana kaka wachono. Asegocho kode kae, asegocho kode national team, en jatugo ma nigi uwezo maduong' ahinya. Ma wan kaka jokogalo gima anyalo wacho ni wamor ka waneno kaka otiyo ne jopiny, ne piny mangima, to kata mana jotugo mamoko go bende tiyo maber ahinya. Koro mare en mana ni med lemo negi mondo gimed ting'o bendera mar Gor Mahia malo. Odhiambo notugo tuke mokwongo ne tim mar Harambee Stars e higa mar 2024 tuke mag Kosafa kendo loyo gol mare mokwongo. Bende ne otugo ne Kenya e tuke mag manyo otiko tuke mag AFCON higa mar 2025. Tuke mane otugo mokwongo nomiyo piny ngima neno kit tugo mare, gino ma osemiyo klepe e pinje maoko muonyone olaw. E higa mar 2021 ne owito thuolo mar dhi e piny mar Sweden. Kata kamano, kapten mare Philemon Otieno nigi luoro ni tugo mare makare tim maduong' mar Harambee Stars nyalo biro miyo owuog e klab mar Gor Mahia kodhi e pinje maoko. Ne en jatugo maber to sani tich motiyo e national team piny mangima nene. Koro gima anyalo wacho ni an alamo ne maber ni omed tiyo matek kaka otiyo no to omed ting'o nying Kogalo malo to bende omed tiyo ne jopiny maber to ok inyal ng'eyo. Scouts bende neno opira ni all over the world. Koro an alamo ne ni koyudo a better deal to odhi olos ngimane. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Angola chieng' tich ang'wen e tukgi mar ariyo mar Group A ka loch biro miyogi thuolo maduong' mar goyo okang' machielo e tuke mag CHAN. Philemon nigi geno ni Kenya nyalo donjo e quarter finals kendo dhi nyaka e finals kolero ni opira onge ng'ama nyalo koro. Onge gima ok nyalre e mpira sani. Mpira tinde ochiewo, onge tim maduong', onge tim matin. To gima advantage ma wan go kaka jo Kenya en ni opira ni igoyo dala ka. Koro fans gi jotugo bende koro nigi moral ni opira igoyo e dalawa ka. Koro ok ane gima nyalo tamowa chopo e finals nikech wan gi jotugo bende mabeyo te e national team. Kocha mar Kenya Benni McCarthy biro miyo Austin Odhiambo thuolo machielo mar rieny ne timno mar Harambee Stars e kinde ma gimanyo okombe margi mokwongo mar CHAN nyaka ne chak tukegi. Kenya nitiere Group A kama oting'o timbe kaka DR Congo, Angola, Morocco kaachiel gi Zambia. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Bang' bedo kod yueyo tok season mokalo rumo, klab mar Gor Mahia osechako timo ikruok ne season manyien bang' chako orako margi e lap ma M-Pesa Foundation mani Thika. Klabno ma itayo gi kocha Charles Akano, kocha ma ochako tich mare tok keto koke e orak mar higni 2, nowuok maonge okombe moro amora e season mokalo. Kapten mar Kogalo Philemon Otieno kata kamano nigi geno ni season manyien gibiro temo matek mar yudo okombe maduong'. Kanowuoyo gi Ramogi TV, kocha Akano osingo ni ne jog Kogalo ni obiro loko ywak margi season mokalo mondo obed mor nikech jotugo ma en godo biro kawo kinde machuok mar mako kit tugo mare. Right now we have a new technical bench, so we are trying to learn a few things from them. So as players, we know what we are supposed to do and we know what is ahead of us. And what I can say is that we'll do all we can and make sure that this season we bag all the trophies. We are in a prison situation where gradually we first get to know the players. Also at the same time trying to implement the idea of how we want to play. And so we combined a way of giving them, letting them have their fitness and understanding the style of play. Bas wadhi e yueyo moro machuok waduogo to wabedo piny gi wendo modhial mosechopo e studio ka Dr. William Oduol Denge ma en jalup gavana ma Siaya. Wadhi penje ni to ang'o matimore e Siaya koni, mano bang' dakika matin, kik idhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. To anyise ni daher ni mondo kwe obedie mondo wadhi watim Josiaya. Nikech noyierwa one joint ticket. To daktari nowachona ni obo temo manyo governor to obo wuoyo nyaka kod jakom mondo bende otem mondo owuo kod governor. To sana sana daktari Oburu nowachona ni odhi wuoyo kod committee mar Senate ma tayo wach mar devolution kod intergovernmental relations. Gibo dwaro ni machiegni mondo gibi Siaya giket Orengo ka gavana oseduogo, giket governor kod an piny mondo giriw wiwa. Koro wachno dhi mbele, en wach ma nyocha wawacho wik mokalo. To nyocha giwacho ni wigni gibo ndiko barua mondo gine ni gibiro Siaya mapiyo mondo los wachno. Omiyo an gi geno ni wachni wadhi loso. To kendo kaluwore kod barua ma kawuono andiko kawuono, An aketo ayanga ni an adwaro kwe. An adwaro ni mondo wati ne ja Siaya. An gima nawacho to pod awacho sani, mibadhi to ok anyal yie. Mibadhi, mibadhi kuo ma Siaya nidwaro ni mondo oma japiny, mano ema adagi. To an an jakwano kendo an gi tiegruok mong'ith. Skills gagi, competencies gagi, ayien mondo ater Siaya mondo wager kodo Siaya. Mibadhi matimore sani ni kata kawuono duol matayo nonro mag mibadhi EACC nowacho kawuono ni nitiere mibadhi nyaka e Siaya gi kuonde moko mopogore e counties wa ma kaluo. Fuok ni kanye ka king'iyo ang'o ma mibadhi nyare e county ka en chike mokoredo maber en jopiny matiyo gi nonro masani ema ok ti maber ang'o matimore momiyo mibadhi pod dhi mbele e counties? Ing'eyo, Jaluo nogo ngero ni rech kachako top to top kod wiye nyaka obiro piny. The pace of the pack is always determined by the leader. Kaka jong'wech ringo luwore kod ng'at man mbele gi. Kopo ni ng'acha speed ne ni mbele to gibende gimedo mondo gilaw ng'acha. Ing'eyo ni an kod gavana waseyware. Koro kata mana wan, an William Oduola bende ase contribute e mibadhi ma Siaya. Nikech sama wayware, manyiso ni waketo loopholes mang'eny. An ndalo mana ago koko cha, mibadhi aka nochakre. To nikech ndalo cha to nonwang'o kaseketo mkakati motegno ma fuoke duto mane en Siaya nasedino. Ma sama nene, ing'eyo ni county governments ok Siaya kende. Jo finance gi sama gitimo requisition, ni gikelo Nairobi, miomo godo pesa. Iomo kata kod allowances mege staff. To ka control of budget o approve o gine o tick. To kochopo e county kuchocho, to allowance, ok chul allowances ka, ichulo kod gimono no. Iloko gi. To mago e gik manadino. To bang' mano, gigo sani timore, to gitimore e counties mang'eny. But the problem mantiere e Siaya, the biggest shida maduong' mantie Siaya en leadership. Nikech an, kane wadhi e ticket ariyo kod James Orengo, James Orengo en legislator. Koro we believed ni and he was going to handle, en odhi temo mondo handle mos wiye owil ni wan e dholuo. En odhi handle weche mege siasa kod national politics. To an adhi handle weche mege administration. To ne wachako maber. But how marach ni jo mibadhi, gima jo kisungu luongo ni cartels. Ing'e ni seche moko cartels koneno ka idino mibadhi to gikelo weche mang'eny. Nogonganisha vichwa megewa bi pogruok nobetie. But odiek ok ochamo piny. Nyando pod nyalo duogo e wang'e ba watin jo Siaya higni 2 modong' gi. Nikech an gi geno ni kadok siasa ni to weche mag mibadhi wadhi dino, fuoke mantiere go bende wadhi dino, wadhi keto systems ma watertight mondo staff ochul msachgi e sama dwaro, allowances gi mondo ochulgi, yien mondo obedi e osiptal, weche mege bursaries ochiw e yo makare ma jok ma merit bursaries emobed ni nwang'o, ok nyithind jomoko ni ema nwang'o bursaries. Weche mege yore, gik mang'eny emomiyo an daher ni sani nyaka waket pogruok wa chien mondo wadhi warie Siaya. Ka ndalo cha ema nok otimre kaka iwacheno higni 2 mokalo, to nyaka sani duol mag nono weche mag mibadhi wacho ni pod odhi mana mbele. Ere lokruok ni dhi a kanye? Ang'o madhi lokore sani? Koso koro idwa mana ni uti atiya mondo meli ni ogow higa mar 2027 mondo koro une ni ang'o matimore bang' mano? Nikech en gima osebedo kama weche mag mibadhi ni nyaka kawuono ni eka EACC wacho ni pod odhi mbele. Koro ang'o madhi lokore? In ka nene higni 2 mokalo, sani pod odhi mbele nyaka sani. Kidok e ofis sani koro ang'o madhi lokore? Trevor, an asebeto oko higni 2.5. An ing'e nago koko ka koro wan dweche 5 dweche 6. Ni bed ne an ng'at madwaro mana chiemo. Ne daling'. Ne dawacho ni okay, mano e kaka dhi. To bende komiya nus to joka bende ochamo nus to wadhi adhiya mbele. Kwachopo 2026 kucho chonde ka koro wadwaro ombulu to wan gi pesa mang'eny mwadhi pogo japiny to wigi biro wil nene wamayo giga to kendo giyierowa. Natamra. Donge asebedo oko higni 2.5. An gima achamo kende Siaya County en msara. Allowances manimiya ti ok miya. Mtoka mane bedo fuel mara mafuta an ema achulo migiga. Onge aonga benefits ga mayudo. To mano ok lichna. An gima lichna en ni japiny machandre Siachwa kacha. To Siaya kacha chande to nam oluorowa. Ma kopo ni watiyo matek to kech wadino. Siaya kacha cha wan kod Yala Swamp. Ma kopo ni waketo into good use, wageng'o kech kendo wabedo net exporter mar farm produce mowuok Yala Swamp kadhi the rest of Kenya. Arane ni wan wa import gimoro amora mowuok e piny Okuyu, owuok e piny Lang'o, owuok Tanzania, owuok Uganda. To wan gi Yala Swamp 17,000 acres manyalo pidhowa to pidho jo Kenya duto. Emomiyo an gi geno ka winjruok nyalo betie to higni 2 modong'gi pod wanyalo temo mondo watim jopiny mondo kata ka ok gineno 100% mar ber to gine kata mana 50% mar ber. To an nawacho ni mondo abed oko higni 2.5 mondo jopiny oprove ni gik mane denge wacho ka gin adier kose ne gin propaganda. To koro donge asebedo proved kata iwacho na ni jo EACC bende kata mana kawuono pod gimedo wacho ni gik mane awacho ka gin adier. Koro adwa ni higni 2 modong'gi wadhi watim japiny mondo jo Siaya bende one ber matin kata mana en mana higni 2 nikech Trevor mbele kapod adhi dwaro kom anya bedo dwaro kom mar governor, anya dwaro kom mar deputy governor, anya dwaro kom mar senator, anya dwaro kom mar MP Malego Usonga nikech kanyo ema aye. To mondo japiny oyie mondo miya kom ni 2027 nyaka watin gi moriere. To bende nyaka wabed ni ok wan jok mohero mibadhi. To mano emomiyo asebedo oko kawacho ni an chilo cha to kadwa ni mondo miyana. Lakini sani to koro ayie ni mondo koro wadhi watim japiny. Kidok sani to pod odhi miyeni. Ok nyal miyena nikech ok abi yie mondo chilo miyena. An gi standards. An ayie kendo kata mana press release awacho ni wadhi tiyo. But within the law, within the confines of policy and set parameters. King'iyo sani, ang'o manosingo ne jo Siaya ma koro litni ahinya ni pok otimore to be inyalo loke sani kata bed mani koro gavana oyie ni koro doguru e ofis ugo mbaka kaka jo Siaya uwinjoru ni koro idok e ofis. Ang'o manosingo ne jopiny to be inyalo chore gi ng'wech sani modonji kapok higa mar 2027 ochopo koso koro jopiny to wayie ayie ni nuwuondogi gigo ok bi timore. Nitie gik mang'eny mane wachiko jo Siaya mapok otimore, manyalo timore. Kane wachako, abiro miyi example achiel nikech ok wan kod time ahinya. E wach mar thieth ma Siaya, wan ne wawacho ni wabo timo gima iluongo ni ring fencing. Ne wabro ring fence pesa moro karibu milion 100. Ne wabro ring fence to waketo orders ni jo KEMSA kod jo MEDS, Mission for Essential Drugs Supplies. To sama ne wachako ne watimo mano kendo jogo mane supply wa gi yien. To bang' mano to ka koro ywaruok nobetie, mano ne waweyo. Koro kendo wadok ni sama yien onge to watimo pre-qualification, waketo tenders to jo bahatisha jo bonoko moko ma Kisumo kia ma Nairobi jo Third Street ema biro ni supply yien. To ing'e joma supply yien go to credibility margi ok ber ahinya. Sama onge controls To seche moko inwang'o kata ka gine muya ema obedo supplied. So an kapo ni anyalo dok, achiel kuom gik manyalo wacho ni mondo watim mondo miyo moro kata dayo moro kik tho e osiptal kata blood pressure nege nikech yath mar pressure mar siling 50, en ni nyaka wa ring fence, en ni nyaka wawach ni e budget marwa mar 10 billion ni, pesa ma wa dedicate ni medical supplies en pesa ma kama. To wawinjore kod KEMSA, to wawinjore kod meds ni kama endi kaka ubiro supply wa kamani allocation maru madhinu mondo, I mean, really, honestly, in this day and age ni Panadol ni onge osiptal, mano to telo mane? Telo mane? Mano telo mane? Mago e mibadhi ma afadhali abed abeda chien to kik adhi kacha chande. Nawacho na an achiel kuom jotelo ma Siaya. Kata mana Panadol ni health center ni dayo kodhi health center to ok nyal nwang'o Panadol. To wan sama nene wa campaign to wawacho ni wang' ni Panadol kod yiende ma basic ni ibiro bedo e hospitals. Ing'e ni Siaya wago korwa sana sani kod wach mar stadium ma Siaya. By the way, stadium ma Siaya to ndio watieko and county government otiyo kanyo maber. Lakini kata ka wawacho ni watieke, to wabende nyaka wa acknowledge, nyaka wayie ni Amoth Rasanga ema nochako stadium. Wan wang'e kodong' mana 20%. To the other, penjo ma bende onego bed ni wapenjore ni to kata watieko stadium kamano, budget mare ne en pesa adi to watieke gi pesa adi? Magi ng'en penjo ma bende onego bed ni wapenjre. Ne wanwang'o value for our money? Those are the questions we should ask ourselves. But yaliyopita sio ndwele. An William Oduol sani koro awacho ni ago bada piny, wabed piny, James Orengo koduogo, wabed kode, mondo watim jo Siaya nikech Siaya duong' moloyo William Oduol kendo Siaya duong' moloyo James Orengo. Iwacho ni isegweno to iseogwang'. MCAs gi ere kaka ok gine weche miwacho? Bisetemo wuoyo kodgi, kindi kod MCAs chalo nade? An aonge kod issue kod MCAs. By the way, MCAs ng'enygi gin osiepena. Kendo MCAs moko ose confide, osewachona ka wan ji ariyo ni kata mana impeachment cha nene ochun gi achunago because ne en yo mar nikech ne koro awacho wach mibadhi sana, koro nyaka ne nwang' kaka igola. Koro ng'eny MCAs gin osiepena. Kata Speaker Okode en osiepna. Lakini kawuono okinyi to ne atemo ba dhoga kawuoyo e redio miluongo ni Nam Lolwe. To gimomiyo aba dhoga en ni Okode en ng'ama ong'eyo chike kaka Speaker ma Siaya. Ong'eyo maber ni County Assembly kod Siaya Executive are two distinct, interdependent but independent entities. Matiende ni Okode ok nyal wuok e assembly ni biro tiyo tij executive. To bende ok anyal wuok e executive nadhi tij assembly. Tij Okode en tij ng'iyo, tije ng'iyo ni William Oduol manie executive ma katiba owacho ni en otimo implementation, ni en emotero pi e gwenge to en emoyawo yore. To yorno oyawe maber kendo oyawe kod pesa monego bed ni iyawe go kendo oyawe e wang' sa. Mano e tij Okode, oversight. To ka koro in idwa ni mondo ing'i ka tich oti maber to kendo tijno bende idwa ga ni mondo iti. Mano koro igero Siaya koso iketho? Mano separation of powers, pogruok mar tich, specialization mana awacho. Omiyo Okode Wuonyagem kama intie osiepna, ti tiji manoyierni e assembly mar legislation. I approve budget marwa, i pass laws mege County Government Act, ti oversight executive. To executive motel ni Governor James Orengo kod William Oduol Dinge, tijwa en implementation. Ka wase implement tibiro oversight. But onge kaka inyalo oversight. To kendi bende kendo idwaro mondo ikak koni. mibiro timo implementation. Mano is the blurring of roles. Mano e keto kalo kiewo ma ok ayiego. To county staff joma tiyo e county gi in be nitiere chieng' mane iyierogi ma koro iwacho ni moko kuomgi ok wuo kodi ni be nichiwe nyinge moko ni ambe sona ng'ata gi ma achiel ariyo adek? In fact, wan en kane wachako Siaya, nwachako maber kabisa. I mean, really, honestly, Siaya chande ne en wach pod wan ka ni wan gorengo kane wachako cha. Ondiek Siaya sani koro en model county. Isewinjo gimiluongo ni model county? Siaya would be a model county. Because, I mean, kata mana si ministers mane wayiero, ne wayiero competitively. Ok nokelnwa, ne watimo interviews. Bo wayiero, jom ng'eny ji mane wayiero ok nwang'eyo. Out of merit. Yani, wang'iyo karatase gi experience mege bo waluongo gi hotel moro, I forget the name, wiya owil kod nying hotend cha. Hotend jo Muganda. Bo watimo interview. Bo wayiero pure professionals. Some of them osebedo ka threaten ni resign. Ja finance no resign. One of the finest brains mane wayiero no resign out of frustration a year ago, Benedict Omolo. So mondo aduok penji, penjo mari en ni ndio na participate e yiero ministers kendo na participate e yiero chief officers moko. But anto e Siaya kanyo onge kata employee achiel ma atero. Remember na an atiyo Siaya dweche 5 kende. To aeto gi lokore koda tung' mosuo. Koro lakini ministers gi to na participate ye. Chief officers be na participate ye. To ing'eyo ni gima kisungu luongo ni self preservation. Tiende ni ng'ato koneno ni ng'ane ma koro ni itelo to ng'ane o fall out of favor to koro ing'e ni the tender idwaro ni mondo koro isud but ng'ama nyalo wito ni gine carrot. So the ministers ok communicate koda to ka blame gi. It is the nature of the beast. It happens. Kata mana an beda mana an governor sani, gibro bedo loyal to me. So the fact ni ministers gin loyal en transactional. En gin loyal nikech bwana cha ema ni telo. Ok anyal blame gi, ok anyal wacho ni giringo. An I understand kata kopo nadok natiyo Siaya, an I cannot take it personally. Kata ministers go, kata employees te, kado kata mana MCAs gin osiepena kata mak osiepena an ok anyal makodgi. Nikech MCAs to noket kuomgi pressure. To ministers and employees sani ma Siaya ma guoga kodagi bende ok anyal mako ni. Wan adwa mana mondo wadhi ti karachiel to nikech ang'eyo ni pressure emoketgie. In fact, sani kitumo anonymous opinion poll, the best leader, not compare, ok ni compare William Oduol kod James Orengo. Carry out an opinion poll. Have 10 leaders ma Siaya. To wach ni, who would you rather became your leader? You have from number 1 to number 10. At the very worst, adhi bedo number 2. Kiketo leadership ma Siaya. Okay. Yeah. Nitiere ng'ama wacho kaendi makamu wacho ni mos noduol denge to be nyise ni obed kong'eyo ni ok en e chairman mar anti-corruption, en politician. Kasto be ochako medo nuoyo kanyo ni governor ma Siaya ni kod right mar delegate tije ir ng'ama loyal to him kaka speaker. Koro ing'eyo ni money is the problem. Money e shida mar counties megewa. Makamu no en wuod Ugunja moro ma ka dhano dhi functions to en emomiel ga koketo long iye malo cha. Ing'e ni en ng'at matiyo ni iye. Onge gimong'eyo. Bende ondike Siaya kanyo kaka information officer to onge school modhiye. En ng'at ma iwinjo praise singing moro ma Governor Orengo nowacho liend George Oduor cha. Praise singing cha. En praise singer. Ing'e ni en ng'at ma koro kowachne ni Oduol dhiyo e studio, osebone 5,000 moro ni mondo owach gimoro amora monya wacho. Chik mane ma en ong'eyo makamu somo kanye? An gima temo wacho ni County Governments Act Article 182 wacho ni in the absence of governor and deputy governor ema act. And it is very clear, by the way, ok owach ni the governor may. It says the governor shall appoint the deputy governor to act temporarily in his absence. Ibedo governor mar Kojolo sama governor onge. Not the speaker. And by the way, jekaka makamugi ema ketho counties wa. Nikech be I wonder why we even entertain them. Ing'eyo, gin jok ma onego bed kata mana ni wawinjo gik ma giwacho. En kanyo mar miyo ji mor. To ok en ng'at ma opinion mare ng'ato nyalo tiyogo. Nitiere machielo ka ni Trevor penj na Oduol Denge ni to be owinjo ka en guilty ni ochamo msara to ok oti ma japuonj Charles Akuro. That's a mano very good question. I ok I feel guilty ni ok ati nikech pok ipenja to dak asegwe tawo. Koro we mondo answer. Nawinjo kiduoko nyambaga. Iwinjo ka duoko. Pod ibiro mondo nuoye kaka idonge wach. An Oduol Denge, I do not feel guilty. Ok I feel guilty ni achamo msara to ok ati. To nikech an adwa tich. Kendo nachako tich motegno kabisa kendo maber kabisa Siaya County. Ma ndalo mana atiyo Siaya, 5 months matiyo Siaya, contractors ok ne bi ni manyo payments megegi e finance. Kata ni biro e office governor kata deputy governor, ne ginwang'o pesa gi e accounts gi. Nikech requisition, kane waketo ni contractor X 10 million, to controller of budget o approve that 10 million, to kochopo to contractor X emichulo. Sani kata mana Siaya kanyo ng'eny contractors ywak kabisa, kata businessmen ma Siaya ywak nikech onge pesa ma circulate Siaya County. Pesa onge to nikech kata mana contractors manyocha kopo nochul milion 1, milion 2, milion 3 ipeyo ji udi to nikech county government ok chud. Pending bills ni kanyo ma impossible. An kane awuok naweyo pending bills mane wa verify mar about 800 million. Sani pending bills kowachi ni Siaya County to imako mana wiyi. Contractors ok chul. Koro an wach mar gwetao ka a answer Charles. Ing'eyo ni wawach gi kisungu yiena. Charles en japuonj. Excellent. Bad leadership is what good leaders get when they allow bad leaders to lead them. Tiende ni telo marach ema jotelo mabeyo sama giyien jotelo maricho mondo obed jotendgi. An Oduol Denge, an ja integrity. Seche moko jo Siaya luonga ga ni William Integrity Oduol. Ti gi gimiya batiso ni William Integrity Oduol. Because I am above board, I'm above reproach. Ok ajam mibadhi. Ayie ni mondo acham matin mayudo ni to kik ama japiny nikech mano lana. Koro Charlie, kopo na resign sani to jomibadhi gi biro bedo free for omera jogo dwa yako Siaya. Koro William Oduol onge kacha. Ing'e sani kata giyako to giyako ka giyawo wang'gi matin giluor. Nikech ging'e ni Siaya manyien pod itimo uchunguzi. To by the way sani dozi mara mbele ka ok bi chalo nigi dhi muoch mar atari mbele ka. An gi dozia ma Siaya kod kaka pesa chamre kod weche mege impressed kod kaka neno gole Equity Bank botere e KCB. An gi dozia ma impossible. Okay. Koro mbele ka ok bi chalo nigi. Wach mogik miwewago jaduong' Denge. Wach mogik jo Siaya gi onagi duto kama untie en ni telo makare ema miyo oganda bende dongre. An wuod Joringi, an dana manopidha to ang'eyo dayo kata mama kata jago ma seche moko nyocha jaode oweyo kod nyathi machandre e weche mege school fees, e weche mege chiemo, e weche mege thieth. An pod asingonu jo Siaya kod onagi te ni wan ago bada piny mondo wati kod James Orengo mondo wakel mabadiliko nikech sama simbe ariyo gore simba ariyo gore to lum ema hinyre. Omiyo kwayo mara en ni waket egos megewa chien. Siaya County Ginga Sech Raila Odinga duong' moloyo William Oduol kendo en ni akwayo ni Orengo chango kendo akwayo ni Nyasaye mondo okwoye mondo okete kama kare mondo kata thieth monwang'o e osiptal ma entie mondo onwang' nafuu mondo oduog Siaya ka en kod teko mondo wati kanyakla ni jo Siaya. Ero uru kamano. Erokamano jaduong' His Excellency Dr. William Oduol jalup gavana ma Siaya. Thank Wadwoko you. erokamano kuom go kodwa mbaka kawuono. En adieri ni ok idwa biro to ineno ka koro mbaka ni en mbaka maber. En mbaka maber. Erokamano ahinya. Mano e kama wawe chenro marwa mar duol. Bang'e to Daddy Cool George Bati biro biro mondo ugo mbaka saa adek. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jaanding' Opanga Jonyakach dendo Nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Onere bang'e. Gavana erokamano.